Machiegni nyako Ramogi kamano mar maitiere rwake chenro mar migago ka program weche matimre pacho kae gi gigo matimre e kanise ma opogore kaka wuono en chieng' mar Good Friday. Kamano mar maitiere rwaki ni machiegni to mokwongo magi weche ma pekod chieng'ni ma kawuono. Jokristo se kanisa mopogore kawuono timo nyasi mar tich abich matakatifu kata Good Friday. Sirikal kaachiel gi daktere wakwayou kod duond Nyasaye ma wachung'ne kendo mwayalo wachne dhu bed piny uwinjru e terms ma ok mana chwak sirikal kendo to chwako both sides. Jodolo ma Homa Bay okwayo jatend piny mondo ket winjruok kod lakteche mondo gitiek ng'anyo margi. Lit ni e chunywa mang'eny mwanene e chichwa mar paponditi. Wadak makata cho, wadak makata gimoro amora onge. Johala ma paponditi dwaro mondo tiek gero chiro mosechungu higni 15 koro. Machiegni nyako Ramogi inyalo tudri kod namba mar 336 kata twitter mar @RamogiTV KE @James_Pondosini. Bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui mar Facebook achiel kod X. Machiegni nyinga en James Opondo. Jokristo mag din kopere ochokore ka giriwore gi jowetegi mawuok e kuonde mopogore pacho ka e dhialo odiechieng' mar tich abich matakatifu kata Good Friday. Kaunti ma Nairobi, jokristo mag kanisa mar Our Lady Queen of Peace mayudore South Bay ne ochokore ka gitimo rapar mar sanda Ruodhwa Yesu Kristus. Min oda jalup jatend piny Dorcas Rigathi ojiwo oganda ma pacho kae mondo ohinga nyasi mar Pasaka e yo makare kendo giket tenge thuolo mar bedo gi anyuola magi. Omedo ni mit nyasi mar Pasaka en bedo machiegni gi familia. Dorcas bende ojiwo jokristo e kor gwenge ma pacho kae mondo ohinga nyasi mar Pasaka ka giparo godo tho kaachiel gi chier mar jawar. Fathers, I pray that you will take care of your children. If husbands, you will take care of your wives. Wives, you will love your husbands and make sure that this time you'll be an Easter that we will be able to commemorate and celebrate all together as family. To the family of Jesus Christ, to the every church, I wish you a happy Easter. And may we celebrate it with knowledge and understanding. May we open our doors to those who are who have no food. Let them come to the church and let them come to the house of their God and be able to celebrate Easter in style. Riwruok ma okelo kanyakla jodolo mag dinde ma opogore kaunti ma Homa Bay dwani jatend piny Kenya William Ruto owuon obed kod twak gi jotend riwruok makedo ne ratich lakteche e pacho ka KMPDU manyo kaka inyalo tieki wach ng'anyo mag lakteche. Ote margi mar Pasaka gidwaro mondo sirikal kod lakteche otwaga mondo otiek sandruok ma jotuo kalo e. Jodologo ka otelnegi kod jakom gi Bishop Abrahams Wanda Odongo koni ok gimor ewi kaka piny owacho kod riwruok mar KMPDU osebedo ka bare wach ewi ng'anyo makmano to jotuo medo mana hinyore e osiptende mag piny owacho. One concerned nikech ywak mar jotuo osiptal mine makonyore jomoyudo masira ma ok nopango tho nikech sirikal kod daktere omakamen mar wach monego winjre mayot. Sirikal kaachiel gi daktere wakwayou kod duond Nyasaye ma wachung'ne kendo mwayalo wachne dhu bed piny uwinjru e terms ma ok mana chwak sirikal kendo to chwako both sides mondo gike winjruok mondo dhu kony jotuo.
Wudwa mwageno kabisa Dr. Tela wakwai ni kata weche tek machal nade to bedie kod ng'uono mondo ine kaka nyithindwa sandore malit. Jo Kenya sandore malit. Wadwa ni mondo doctors give the government giwinjwa mondo gikony ngima. Nikech gik moko ariyo maricho ok los ber. Ka rach otimore iume gi ber mondo mi piny odhi. Wadwa ni doctors odoge tich mondo gikony ngima. Kindly consider your stance. And on that note, when you are doing your future appointments, look for professionals to handle some dockets. Riwruok mar jopuonje ma Keini Kewota okwedo weche maliekore ni gin wasigriwruoge mamoko makedo ne ratiro mar jopuonje e pacho ka. Jakoma maduong' mar Kewota Modesta Lubu Lela owacho ni kopogore kod wechego maliekore riwruogno en mar rango chal ngima jopuonje ma pod tiyo kod mago bende manosedhi e rutaya. Kane oloso e gwenge ma Burlow Migwena e sub county ma kinde mane otelo ne jatend Kewota e sidho chenro mar keto tangi mar pi ne jokanyo mag riwruogno Akaki owacho ni luoro mane nitiere e riwruok mar Kewota nyalo donjore e tije riwruoge mamoko makelo ne ratiro mag jopuonjre norumo. The founders of Kewota, we were all in NAT. I represented Westland for a long time. I was in the National Executive Council. We have no relationship or fight with NAT and Kewota except that we both represent teachers. As simple as that. But you know, if you have been having this position of being the owner, that NAT and Kupet were the only unions there, when they felt the new child on the block come about, they got scared. But as I talk today, we have a very good working relationship with our unions. I'm personally very happy, very glad that my business is now going to be successful without any stress because I have now gotten the clean water. I'm happy that the launching has taken place in my place, so I'm proud of it. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga oyango ni sirikande osendiko yo maongirore jopuonja mag ECD maromo 821 manondiki e tich e yor orakiga mar 2014. Wanga okoni jopuonj mag ECD go nyocha oseyudo barupegi makoro ndikogi tich e yo maongirore dwe manyien kendo gidhi chako yudo sachgi dwe ni bang' yudo barupe makoro ndikogi e tich e yo maongirore. Medo ni jopuonja ma odong' mane ondiki e yor orak higa mar 2015 nyaka higani mar 2021 bende idhi ndiki tich e yo maongirore e thuolo mar higa achiel mabiro mondo gin bende gibed kod lwasi makare mar tich. Wanga ni loso e kalore gi ng'anyo mag jopuonj mag ECD e county no ma osebedo ka ng'anyo ka gisundo mondo ondikgi e tich e yo maongirore. Wangi malumbano kidogo hapa na pale, lakini adwa wacho ni as at last month, this month msarabe no se donjo, jo KCB hapa ni no se yude kawuono wang ni wario rekode properly. 821 ECD teachers who were hired in 2014 are confirmed, permanent and pensionable, and their salaries adjusted as necessary. Koro mana tieko. Achaka dong another half who were hired in 2015, 16, 17, 18 up to 21. Mago be achaka fundora, achaka dwa keto permanent and pensionable edweche kata higa mabiro mbele kaeni. Mawaloso historia mar eneo manyanza. Ketwagolo checks madhi to different students mag 61 million. Kwa sababu tunataka watoto yetu wasome. A check mar $1,000,000 beneficiaries mag day scholars oka almost 50%. Nekej hawa ndio watoto wa maskini. Special student from poor families 24.
magin igane na seculo regite 1,279,000. Jo hala mapaponditi sub-county Manyakach koro ogo duondgi piny kagiywago wach tieko gedo mar chiro mar paponditi magikoni gedo mare oseyware sani higni 15 kapok orumo. Giyango ni mine ma jo ohala go osebedo ka keto ngimagi e andaki kod masiche nikech loko e bath apaya ka chieng' kod buru be thing'ogi kendo keto nengo negi ndhadhu mag mwandu kama rach. Giyango ni kata weche ler kod chiche bende gikoso gino ma koro miyo gikwayo sirikand 10 county ma Kisumu mondo oresgi mapiyo kaka nyalore. Chwadowa chiro tamore rumo kaka mine ma paponditi. An mama ma jahigni 71 koro sani. Tadwani ukonywa aseloke chiro ni to kar bet malong'o onge. Lit ni e chunywa mang'eny mwanene e chichwa mar paponditi. Wadak makata cho, wadak makata gimoro amora onge. Joma nitie barabara mitoka biro nyono. Kendo mon larore ka koro onge kama giusie to uso ne konyruok margi mar mier. Kwayowa maduong' ne sirkal mondo nenwa okelnwa gik maloso chiro ni mondo tieki mondo wadonje e chiro. Nikech chiro ni en higa 15 sani. Kapok olose chirni mano chake go norumo te. Koro en to dong' kokumo kamano en gi midhiero. Tuo nitie ka mar kolera nikech paponditi ok ler. Waneno ka gik moko kwamo kendo taka okwame dredges mang'eny. Koro lemo wani mondo chiro rum. Joma biro kata sani kontrakta nowacho ni 2 months to tich tin mosedhi nyime to kendo wagombo ni mondo chiro rum. Paponditi ka ndara noweyo. Wakwayo sirkal ni kaber. Ndara mang'ado polo piachni. Wadwano goye lam mondo geche ma Sondu penge i paponditi kaka dhi Kisumu, kwa Kisumu to penge i paponditi ka, stage mondo bede i paponditi ka. Nya kora moga jwang adona kao yo madundo kapok odhi yweyo asomi utere adek maga Pasaka. RamogiTV opondo winjo sirikal dwa tugo gi wiwa wan jo Kenya gi med lakteche pesa nono to ng'anyo aneno ka biro bedo mang'eny pacho kae. Mano Dr. Uko Ogeno Jasuba Patel kawuok Honge Beach wacho ni wane mesa mosna Dan Fundi wa simu OS RamogiTV opondo waneno migago yorno makare anotieno small kawuok yadh ngima RamogiTV ler Migori maber mag Easter ne jo yadh ngima pefa duto. RamogiTV an Pastor Omondi Otiche marge monyinyore mosna jaoda mahero Sara Tieno Bishop Odhiambo Gura gi Samuel Atongo gi Bishop Olo Oyanda kaachiel gi Lilian Agesa. Mano otimo wuok Pastor Omondi Otieno Small mano otimo aseso kacha amore gi odiochieng' makawuono wana wamor nyasini mar Pasaka kwayo ne ji duto hayo maber ma Brenda Nyar Maso kawuok e gwenge mag Kitale. Nyakora moga jwang yena adhi e yweyo ma adundo kikidhi maboni kech pod wan kod weche ma odhuro. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before. Courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover.
Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. A prominent chief with a scandalous family faces an unexpected turn of events. Champion Africa Marathon. His eldest son mysteriously disappears, but 15 years later, watch this inspiring and compelling drama Keliek exclusively on viewsasa.com. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi napenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia Maisa, nitumie 50 bob. Anaweza nizania kama nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machiegni kendo nya kwa Ramogi. Migawo mochung'ne limbe chano siro piema mag yedhe mitimo e kaunti ma Busia kaka achiel kuom yore mag ting'o malo weche limbe e kaunti no. Kaluwore gi jatend migawo mar weche limbe Dr. Alfred Mutua, sir makamano biro ting'o malo piema makamago kendo chwalo sekta mar limbe e kaunti ma Busia. Mutua wacho ni piem makamago bende biro lombo wang' joket mwandu manyalo biro kod yedhi madongo kata cruise ship. Ne orwakgi kod Governor Mark Busia Dr. Paul Otuoma, Senator Okiya Mtata, Jaod Bura Mabuda Langi Rafael Wanjala, kaachiel gi Jaod Bura Mafunyula Wilberforce Mudenyo. We are all agreeing as a county government, we need to bring in enabling legislations where it will be required to allow for investment in the tourism circuit, especially with a new thought process on what tourism should be. It is not just the short limited thing that we have been talking about. There are various opportunities in this area, and I leave that to Waziri to see what has come out of the discussions. And we as a county government, we have already revived the Department of Tourism, whereby we have now gotten at least the top personnel that are required, the directors, to be able now to anchor tourism in a department and to be given the attention that is required. Kufikia December tukija hapa hizi racing, tulete Wakenya wote Busia, wakuje racing, cultural activity, wrestling, watembee huku waone mambo, pesa yaanze kumwagika hapa kaunti ya Busia. Cruise ship ya kuzunguka tu hapa kama zile zinazunguka Mediterranean Sea. Tunatafuta wawekezaji wakuje waweke hizo, tunajenga landing sites, lakini pia lazima tuwe na hoteli na circuits ambazo wakifika hapa Busia wanaenda wapi? Wanaingia basi, wanaenda pale, wanaingia hapa, wanaenda pale, wananua hapa.
Maromo mine kode nyiri 5,000 wito ngimagi higa ka higa e kinde mag nyuol ka thoth minegi gin ma konyore e osiptende mag county kata county referral hospitals. Bende counties 13 kama oting'o 3 mag Kaluo otelo e counties ma mine mathoth wite ngimagi e kinde mag nyuol. Kaka Judith Mondi lero, tend counties gi kaachiel gi migawo mar thieth obago romo mar duoko piny kwan mine ma wito ngimagi ka ochopo higa mar 2030. Good morning, everyone. My name is Charity. En romo mane okelo kanyakla jotelo mag kaunti 13 ma otelo e kwan mar mine kod nyiri ma wito ngimagi sama ginyuol. Kaunti 13 gi onywando 3 ma Kaluo, kama oriwo Homa Bay, Siaya kod Migori. Report United Nations Population Fund ma higa 2022 yango ni maromo mine 5,000 wito ngimagi higa ka higa ka ginyuol, ka thoth gi to nyuoli e ute thieth mag kaunti kata county referral hospitals. Abiro kuma par mar mine ma wito ngimagi tho e dier otieno, giko juma kata weekend, kaachiel gi odiechienge mag yweyo kata holidays, ka thothgi to iyudo gi midhiro mar nok mar remo. Damu huwa inakuwa screened at national level so that tuhakikishe hiyo quality ya damu iko hali ya juu. Sasa kwa hiyo screening cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tunaweza predict the level of blood ndio uweze kuitisha damu ya kiwango kinachohitajika. Kwa hivyo let us donate ndio tuweze kuwa na hiyo availability, lakini pia hiyo ability ya kusema nadhani kwa mwezi huu tutahitaji begi kama ni 20, 30 hivyo, na tuwe na hiyo vifaa ya kuhifadhi damu kama fridge. Atamalo 33 mar nyithindo matho ka inyuolo wito ngimagi nikech onyuolgi kapok ndalogi oromo. Gino mabende jolony koni nyayore nikech onge kuonde rito nyithindo gi ma oromo e ute thieth. Tunajua sababu za mama wengi kufa ni ya kukosa damu ambapo wanapoenda kujifungua, na watoto ni kuwa wakiwa wagonjwa ama wazaliwa wakiwa wadogo kabla wakati wao kufika, na pia kukosa hiyo oxygen ama hewa kupumua wanapozaliwa. Kwa hivyo tukiangalia hayo masuala ambayo yanasababisha hizo vifo, na tuweke pesa hapo na tuweke other mechanisms ku ensure wenye kupatiana matibabu wana hayo masomo na huo uwezo, basi tutaweza kupungua vifo vya wamama na watoto. Counties gi konigi kore mar tiyo kanyakla duoko piny kwan mar mine kod nyithindo ma wito ngimagi ka ochopo higa mar 2030. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi. Nyako Ramogi Ajwang' bende ing'eyo ker machon mar Uganda mosenindo Meshak Riaga Ogalo. Kawuono chenro mar Gin Kanye wamenyo ker machon Meshak Riaga Ogalo ni ne en jakure to dalane to ne ni kure, kendo familia mare wacho ang'o kuom chenro ni. Walter Nyambaga miyo wa lerno. Meshak Riaga Ogalo nyig masako it kendo chope mesa mar Gin Kanye mondo wayud duoko makare wi ng'ama Riaga Ogalo en nyaka wamany dalane e kilomita 323.7 kowuok e boma Nairobi nyaka Yugis wachope gweng' Masikri Kanyamburko Gia. Rangachiaore kendo wayudo rwak e dala Meshak Riaga Ogalo. Nyakoromoga Jwang' bang' wuoth marabora kendo wachope gweng' Masikri mayude boma maduong' Moyugis. Mbaka chakore kendo min ode Jen Riaga pimonwa ng'ama Riaga en. Riaga Ogalo ne jaduong' malich ahinya. Gima nyalo paro go jaduong' ka ochako wachne mar kerni to pinje luo duto ne ok ong'e ni kere nang'o. Ker Riaga mane okelo kata jodongo makoro tinde an ogai kia anelda kia jakoma ka mano obiro nikech Riaga. Emano oungo joluo te. Mano okelo gima koro ne joluo jodongo nyalo dhi e seminar timiyo gi gimoro giduogo gitiko kata 1 week or 3 days to gibiro gimoro ne ji mor, kendo ji ne ohero jaduong' Riaga kabisa. Jaduong' Riaga ne en ng'ama powerful, to kendo ne en ng'ama ong'e wuoyo. Gima nowacho owero gadiera, nowero adieri kabisa.
omiyo joluo riwore. Kanyalo paro ni 2007 jaduong' ema noriwo wilang'o te. Jaduong' ne ringe ilang'o mane ok onindi kata ot. Obiro kogwen to oluokore to hol, kaka holno to chaka wuok awuoka. Noringo, by the way, noringo. To ka siasa nodonje, ka koro joluo ne ng'e mit ker kata mwache mamokogi, sana sana joluo, to ne giloke siasa. E gamar 1938, jaduong' Riaga Ogalo ne onyuol kendo yudo sombe primary mawire kendo sudo nyaka rang'iny mar somo mar intermediate makisi. Wapenjo Mama Jen ni to ere kaka Riaga Ogalo ne obedo ker. Kora winjo sani ni tinde yierogi. Ker luo ne ok yier. Maka wuodo dinga ka ji odhi e meeting to onyiso ker ni onyiso ji ka ji oriwo Nyanza gi South Nyanza gi Nyanza kocha. Ni aneno jaduong' moro ka luongo ni Riaga Ogalo ni en man neno koromo gi gini. Onge odiochieng' moro amora mane joluo oriedo ni yiero ker kata ni bedo sapa. To kaka ne jaduong' Agwambo nosiemo Raila, nosiemo Mesa Riaga Ogalo, mane kaka nobedo ker. Mane wadhi stadium mam Kenyatta agini. Ne piny lich. Jo pinje ne nitie kani rwake gi kit luo gi gik mane gikelo. Baba na before bed ker ne en councillor. At that time luni councillor, masani luni MCA. Obedo for 10 years. After 10 years, ochako bedo nominated for 5 years. Ichiwo kinyo dalo pong, jomadwa konyruok. Onsi mukudhiro penjo menwa gi to magi jok magi. Magi jok madwa kony. Jen wacho ne dala nene en dala welo, jo siasa kod mamoko. Jaduong' ne en ng'ama nohero welo. Onyalo koni ni mino chieng' kinyan gi jodongo moko ka. To koni kata nigi ji 10. To ka giko to gin ji 30 kata 40. Tidwa tedo meeting badi. To naseng'iyogo. Kendo be koro ne mora. To gimomiyo jotelo ne manyo jaduong'. Jaduong' ne advisor maber. Kata joma ne dwa chung'. Ne biro joma ne dwa chung' mane kwayo gweth. Nitie ji ma oyudo telo nikech jaduong' ni. Sana sana noero bede varanda ka. Tokona ni mina kinyi an gi welo. Tapenyi ni jaduong' to in gi welo adi? An gi jodongo makiny biro dala ka. Jodongo 20. Jaduong' wacha dieri mondo kwandiko bajet wandik maber. Nikech in kiwacho ji 20, jogi 40. To ka girem to nyaka giber 35. Jen paro malong'o kokende dalani e higa mar 1979 kendo kaka jaduong' ne rito familia mare. An jaduong' okenda koseti 79 tarik 1 Sunday ema ne jaduong' okawa. Achako nyuolo nyithinda, ji be wacho ne ni jaduong' ni nyombo ka pod oseti, ng'ama biro puonjo ne nyithindo onge. Nyithinde biro kwecho, jomoko be koni mago to obiro barnwa yien, obiro panwa tie udi. Nikech onyombo kotito onge yuto. Ne en joand dhok. Mokwongo ne en joand dhok. Koro timo alano matin. Odonje council ka. Otiyo maber mopogi. Makoro wabedo gi Naban, gine ni town council ka. Koro kosetiyo ka obedo e council igni adi. Tamario. Mutieko. Koro kotieko, koro weyo siasa. Koro weyo ne siasa ni ema ne kele ni koro mondo yiere jaduong' mar ogai marito chi. To chiembe ne chalo nade? Jaduong' ne chamo kuon bel be mane wathoro puro. Jaduong' nitie ndalo mokete iruone manyuka bel no. Nitie ndalo bende monyalo madho kal. To mariwo kete matis kech koni mariwa nigi tuo kaka daktari ne mi advice. Jaduong' ohero mana lota tipa. Kabich no nyalo chamo matin, sikuma ok ocham. Nikech ne en gi alsa. Chiemo motimo mo ok ocham. Chiemo motimo chumbi en chiembe ni boka. Iboko tiketo chumbi kuom bali to kati keto kuom bali to ko odhi otes ni umiyo to ochungo luongi ng'amo tedo chiemo ni samori dokgo. Ko ok onyal chamo. Wachore ni Riaga Niger kod jok mongielo. Jaduong' orodho nyaka nyithindwa mokadyo ka jo university Maseno. Ogoyo. Kames ogoyo. No ero somo to kendo no ero Nyasaye. En ng'ama ero Nyasaye
Nyithindo opuonjo te mana mano dagi dhi sikul. Jaduong' onge nyathine moko somo. Jaduong' onge nyathine moko somo. To kendo no osiko na nyithinde ni adwa ni nyathi moro amora ong'e wach Nyasaye to kendo gima ber en rieko. Jaduong' ne en ng'ama mor kendo nohero nyithindo. Kata na wuon nyithinda. Osiepe mathoth ne temo bedo kaka en. Ng'ato ne ni osiep riaga ka ne akae niluongo ni ng'ane yando tho ka nukae dhahero ka undo to jiem. Aya ng'ato ne nitie ni ng'uono. Ng'ato nitie no lala aseme. Ng'ato nitie no gut njiri nyocho yike tarik 10 jaseme be nosiep jaduong'. Jaduong' ng'ato nyandiko makoro twere ke ni nosiep jaduong'. Emomiyo ko embe obedo ker. Nyandiko ngade. Ne en manosiep jaduong'. Embe koro sani oketo ni en ker. To ne en osiep jaduong'. Koro ka jaduong' no nindo, tapani no neno ni en monego kaw kar jaduong'. Jogweng' wachore ne ok oyango kom kod duong' mar Riaga. Jogweng' ne ok dwa jaduong' seriously. Jogweng' ne mien jaduong' gi chilo maricho richo. Kendo ne oging'e tend jaduong'. Ruoth ok mi duong' e dalagi. Ne ogimiye. To ne notemo wacho ni munena kane. An chieng' mana nindi to nune ni kare ne an dhano e nyimu to piny noneno. Kano nindo. E higa mar 2010, Meshak Riaga Ogalo kod sanja mag jodong Luo moko ne otimo limbe piny Libya kendo bilo wach kod man en jatend piny Libya machon Muammar Gaddafi. Limbe mane okelo liet kendo mieno wuoyo wenge jotelo mathoth mane neno ni Riaga dwa nyoro gi gimbi. To ka koro wach ne ochako wuok ma koro jaduong' ni nolokore sum ne joluo moko. To koro mano to koro kaka wan joma mine mano ne ok wanyal donje. Bang' limbe ma Libya, koth nochako goyo Riaga. Ni gimomiyo Riaga ne jolero go tondi no Riaga ka nodhi Libya no biro gi pesa koro nochamo kende. Emomiyo ko Raila nogole. Mani ng'ena winje dhoda ka. Nyisgi ni Riaga onge pesa mane chamo. Riaga ne en japur. To bedo Riaga kero yudo ka nyithinde tiyo. Riaga dhi Libya ka geche ni e dhode ka nyithinde nigi geche. Ok ni mach Libya ne ma noko yude ka en ng'amo dhier. No dhiye kaka ji nyalo tiyo to ne ok odhier. Momiyo jodongo makoro ng'e mana wach ker nekech Riaga manoyaro gini. Be koro nyalo wuoye nyinge ni no tuere ni no osechamo pesa. Koro momiyo ne Raila ogole. Chik luo joluo oluor adieri. Chik luo ker ok yier. Kata odoko ni ne en ker kamano. Kendo konyo weche mag dongruok. Onge kama ochakie nyinge mar Riaga Ogalo. Kama ochakie nyinge jaduong' to onge. Ok awinjo kama iluongo ni Riaga Ogalo kata state kia kure. To jaduong' mokwongo nochako nwa gi kanisa. Onge gima lich malo wach Nyasaye. Okelo jotelo mogedo jaduong' Ruto nobiro kae ndalo no kata Raila no nooro pesa ne noger kanisa. Ka ochako odhi sikundwa moro ni kae ne waonge gi secondary machiegni. Nyithindo ne law skul. Ochako temo matek moger Kachieng secondary. Kendo no wuotho kuom jotelo ma education Nairobi go kendo ne oro pesa. Ma skul sani en skul. Makadi no wabed joma johera jo Kachieng bed joma Riaga ndiko mane Riaga secondary. Riaga noketo familia mare mbele kata bed ni tije mathoth ne omake. To maendeleo mane en go. Jaduong' onge nyathine mane onyalo weni ok odhi skul. Ka odwa bedo kata gi welo to luongo uto keto upeny. Ni kinyan gi welo kama. To kendo gima ne en ni kikoso kata welo nitie to welo go biro ng'e ni koso. Mane kaka ne jaduong' en. Kike wan obiro pando ni pod ang'o penji bang' welo gi kanyo. Washington omondi Riaga wacho ni bedo wuod ker tek kata kamano. Un mare nokone ni mondo bed ng'at makare nyaka obed jabura. Ka kuran wuoyi maduong' jaduong' wacho ni ng'ama ng'ongo ken ng'ama galore. Manyaka sama wuoyi kodi kani pod wang'e umin wachno. To kendo unity mano keto kindwa sana nyithindo ma jowuoyi. Sani gibiro dalawa ka ok inya ng'iyo ni wach macha wuod miyo mane. Macha wuod miyo mane ibo penjori gi ng'ama okia. Kech obiro kamoro achiel, ochimo kamoro achiel, mana kaka notimona kano ngima. Kano winjo nyathi ma wuoyi moluongo kani jikon kuma min tede. Problem ni kum nyak mama nino te. Kaka wan kani luongo ni wuod ker. Nyaka samo wuoyi kodi ni. Ong'i macha wuod ker. To kendo we kata wuod ker. Nitie jok moko kana gweng'o kama tiyo ni an wuod ker to ken wuod ker. Nitie. Tarik 24 dwe mar 8 higa mar 2015, Meshak Riaga Ogalo
ne ong'ielo rengo kendo piny oganda Luo ne ni kod kuyo. Piny nochamowa, piny nomakowa marach, kendo piny ne lich dalani mangima te. Wasebet gi kuyo malich ahinya kuom nindo mar jaduong'. Mama Jen Riaga ne kod ote makende ne jotelo kod sirikal. Ja sirikal moramo ochakre jaduong' Owalo, Raymond, gine joma tudore gi Ruto. Ka giyie to gi pare family mar Riaga Ogalo. Riaga notiyo matek. Nyako Ramogi, erokamano kuom bedo koda chakruok nyaka giko e chenro mar Gin Kanye. Agendo ne wasonyo ni rieko, jata chenro mari kuom thuoloni duto ne an Walter Nyambaga, wuod Koweru, thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Mano kori budho godong war gi jose pebrikale, godong mabeyo. War mabudu war gakel buka nyamora paso ili kiagasa. Nya kora mogo Joan Kanye mochope giko mag weche manyien chenro ni mar migago. Anbe akawe thuolo adhi e gwenge ma Naivasha. Adhi ane piem mag mitokni mag safari rally. Koro Kanye machope giko. Akwai ni kani loso matumbo moro kati loso nyagwendi moro chieng' sikuku ni. Akwai ni mondo idogi kendo bang' bedo koda chenro ni mar migago. Kose losre maber tinyalo gona simo imanya kamano amora ma antiere nyalo mako simbi. Kata kamano akwai ni mondo ibed koda sikuku maber ki idolo giri moro kanyo idole gi kwe. Nyasach Ruoth ma ritowa kinde duto kinde ni akwai ni mondo bed kodi joyo makatwenga jo Kisumu Kajulu mambo leo akwai ni mondo bed kodi chieng' makare. Nyinga en James Obono.